Erokamano. Adwa chako kawacho ni chiro ma Nyamlori noketwa kanyo kwang'e maber, noketwa e road reserve kendo ne wantiere under chik, under permission miluongo ni temporary occupation license, manyiso ni ne wan kanyo mok permanent. But seche maniketowa kanyo under municipality, ne wang'eyo ni chieng' moro biro chopo ma city bedo planned to bobedo ni biro golwa kanyo. But nwang'eyo ni kibiro golwa kanyo, nyaka bed nitiere kamoro mobedo secured mwanyalo dhiye. And kwayowa all along ne en ga ni kapo nono ni igolowa kanyo to terwa kamoro ma wantiere wate, mwadonje wate kaka jo Nyamlori, mondo mi wa retain that name to